To e kaunti ma Nairobi kochacha en ni koro Lolwe TV nolimo gwenge opogore e kar dak mano ma Kibra, kama bende koro iwacho ni nitiere kwan matin ahinya mag oganda ma bende nowuok oko mondo koro okaw ombulu. Tielo mar ariyo Chenro bende koro chakoro kinye ma kawuono. Jafwambo moro Elizabeth Otieno ne nitiere kanyo kendo report ma bende noikono e yo machalo kamae. Kawono en odiochieng' maduol matayiero kod kiewo pacho kaendi IEBC ochako ayanga chenro mandiko jogo ombulu e tielo kata okang' mar ariyo ma ong'ere kaka Enhanced Continuous Voters Registration mochakore kawuono tarik 17 nyaka dwe mar ariyo tarik 6 higani eri. E seche ma koro itimo hikruok ne timo yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 higani. ECVR Phase 2 offers another opportunity to eligible Kenyans who missed ECVR Phase 1 to register as voters, transfer polling station, or change their particulars to enhance the areas related to universities and colleges. But for the wards, they were adequately used. In fact, quite a number of them were idle. E kuonde ndiko ombulu ma opogore kar dak ma Kibra, kwan matin mag oganda emane uwuok oko ma ndikore kaka jondik ombulu. Kura yangu ni ya Westland Kisendikonzilata, nataka kubadilisha sababu moja. Basari ya Westland mimi sipati. Pesa ikitoka huko sipati. Chakula ikitoka sipati. Hapa Kibira nimepewa unga mifuko 4. Wananiuliza kura yako ni wapi? Nasema ni ya Westland. Sasa nataka ni change. Wantiere Elindi Mosque kama jio uwoko matina inya marndi koreka kajogo ombulu. Watu wa Lindi wakitaka kupatikana njia mzuri ni siku ya weekendi. Watu wengi leo ni Monday. Watu wameenda kutafuta jua kali. Sasa kuanzia kesho watu watakuja kuchukua kura. Najua leo ni Monday. Watu wameenda jua kali kutafuta ukiko. Mimi mara yangu ya kwanza kuvote. So nimekaa kuchukua kura hapa hivi Elindi Mosque. At least sima vijana tukue chanzo cha kwanza kuvote. Tusikue wase wa kupreshiwa na tufanye kitu ya maana. So tunafaa tuchukue kura yetu, ndo wanasema kura yetu ndo siri yetu. So tukishachukua kura ndo tunajua mse wa kuvote. So hii kura yetu ndio determine leader wetu. Leader wetu ni nani? Leader wetu ni wa kuvote. Kama mse wa kama kelele si wenyewe ndo kusema. Tujakataa wakikam kutuzia sera, wakichukua do, wakitugawia do tukatai. Basi wenyewe tunajua leader mwetu tutapea kura zetu na mwenye atatuongoza ndo at least to change life yetu. Wanarika wengi wako huku wana lack job, wanatamani job sana, lakini cause wa leaders wakishawapea hiyo chance huenda wanageuka. But this round hatudanganywi. This round mavijana tumesimama, tunatafuta ule mse wa kutuongoza mbele, ule mse mwenye anamaanisha, ule mse mwenye atu-change, na ule mse mwenye atatufanya sisi wenyewe tubadilike. Tanapo ya leo inaweza kuwa low kiasi cause wase wengi tusema uko busy. Unajua leo ni Monday, but by the time tukienda this week kishaisha tunaweza kuwa more. Duol mar IEBC e okang' mar ariyo mar ndiko jogo ombulu geto ndiko kwan jondik ombulu manyien maromo 4.5 mane owe oko e tielo mokwongo. Duol matayiero kod kiewo pacho kaendi ne ochako chenro mar ndiko jogo ombulu e tielo mokwongo tarik 4 dwe mar 10 mane odhi nyaka tarik 5 dwe mar 11 kama ne ondike kwan ji maromo tara 1,589,294 mane ondikore kaka jokaw ombulu kama ne rik IEBC tego ndiko kwan maromo tara 6. Kufikia saizi tangu tufungue station at 8 am tumekuwa na watu wawili pekee ambao wamejitokeza, na kuna watu kama 10 hivi wamekuja kufanya verification, na wengine pia wanakuja kuulizia kuhusu kubadilisha polling station. But I would like to introduce this voting as a basic factor to everyone in a way that a registration should be made compulsory, so that we don't interfere when it comes to matters about election. I'll encourage most of the youth that this act is important for their life, because we are after choosing an elective leaders who can serve their own generation to their identity and their best.
Nyakораmogi wantiere kadak ma Kibra Kibra Primary kama indike ombulu. Kaendi joma owuok oko mar ndikruok kaka jogo ombulu tis mokalo ka iwacho mondo ji owuog oko ka romgi mar ndikruok kaka jogo ombulu. Duol mar IEBC kata duol no ero matayo yiero kod kiewo e pacho kaendi dwaro mondo ondik ji maromo 4.5 ka seche ma ikruok ne yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 higa ni eri. Ne Lolwe TV, an Elizabeth Otieno.